Mimorenya kwa ramogi kamara wana maintiere ya gini tino mari dhiyo makare arwa kini machiegni weche manyien mag oimore kama wachoko niwe weche mopogore kotingo weche mag siasa, weche mag nono neke pacho kaka chiel koda chenro mag ng'anyo juma manyien magi emokom weche mawamiyo pek. I was very disappointed when we are not able to move on with the airport contract. That was really very unfortunate. Ogai mar ODM Raila Odinga koro wacho ni Jo-Kenya biro yuagwa ng'e kuom kwedo rak mar Adani. Tangu mtoto wangu haki hatujaiona haki yoyote ikitendeka. Hatujaiona serikali ikichukua majukumu yoyote. Lakini tunaona wengine ikifanyika, tunaona wanashughulikiwa mpaka tunashinda kwani sisi tuko injikani na wale wako injikani. Familia mane nyithigi onegi ng'anyo mar Gen Z mokalo wacho ni gionge geno ni piny owacho ni miyo gi ratich ewi nek ma giwacho ni notim go bila. Time has come that a body like the DCI should be phased out. It has become a dreaded unit used by those in power to harass Kenyans. Jodolo mag kanisa Anglican bade Manyanza dwaro mondo jatend piny oketh bad migawo mar obila mar okwach kich ewi wach ni giketho ratich oganda. Kodwa ena mamaro tema chuok manaria deka uchiel na nono kao kamano bende wayudore mbui mopogore mag oganda achiel kachiel iyudo kanye mbui mar Facebook, mbui mar YouTube bende iyudo mbui mar X, mbui mar TikTok achiel koda mano mar Instagram. Nyinga Simfrozo Kinda, jaloko marwa en Wilson Ochuka. Kawachako ene nyuola mag rowere manonegi kinde ng'anyo mag Gen Z dwe mar auchiel higa mokalo koro dwaro mondo mi jatend piny William Ruto kwa gi ng'uono wira ni tho mar nyithigi noweyogi kod pek mang'eny. Kaka Efinya Kidilero anyuola go yuago ratiro ma giwacho ni pok giyudo nyaka sani. Higa chiel nyaka ne ng'anyo mar rawere mag Gen Z manomonjo od bura mamalo timre pachoka. Jonyuol mag rawere manowito ngimagi e ng'anyono nobago romo masundo piny owacho mondo miyo ne ni giyudo ratiro ne wedegi manonegi e kindego. Min Kevin Mathanga manonegi e boma ma Nakuru kod Kennedy Njeru manonegi e kinde manomonj od bura mamalo lero kaka tho mar nyithindgi e lwet obila noweyogi kod pek e chunygi. Nilitarajia kwamba mtoto wangu atasoma amalize anitunze. Sasa yeye already ameenda, mimi nimebaki peke yangu venye niko hivi. Serikali ama president mahali uko, ninalia juu ya mtoto wangu ambaye alishutiwa na polisi kule Nakuru. Sasa tunalianga usiku na mchana, huwezi pata mtoto hata ufanye nini, lakini hao askari ndio waliua watoto. Tuko na hakika juu hata mtoto wangu alianguka hapo parliament hapo nje. Aliokotwa hapo nje na hiyo gari ya polisi. Romo makamano bagi motelo ne rapar mar jogo manowito ngimagi e ng'anyo manobagi tarik 25 dwe mar auchiel higa mokalo ewi paro mar chik omenda ma higa 2024 2025. Kotelnegi kod Janja Maina mabende okil mochung'ne familia go e bura. Gichano wuoth mamuol tarik 25 juma manyien kendo gijiwo oganda Jo-Kenya mondo miyo riwre kodgi. This will be a peaceful protest, assembly, march and gathering grounded in love and memory and not in violence. We are urging all Kenyans who will join us to remain peaceful, disciplined and united, even as we demand answers and accountability. Maina kata kamano ochiwo siem mager ne josiasa matiyo gi kweth njore e rocho ng'anyo. To politicians across the divide, do not send your goons. If you choose to send your goons in peace, as we also recognize that they are Kenyans. We pray and we ask that you do not hijack this moment. This day belongs to the families who have buried their children and not to political opportunists. Kaluwore gi Jacinta Onyango, mamin Kennedy Onyango, nyathi ma jahigni 12 manochwad gi lisasi kendo negi e gwenge Marongai, gionge geno mora mora ni gibiro yudo ratiro ne familia mekgi. Kama askari mwenyewe aisi akakubali kwa sababu hakuna kamera ilimpata. Na tukiangalia hata hii ya jana tuliona wakiuawa, tuliona wakishoot ule mtu wa mask live juu kulikuwa na kamera ndio maana alipatikana. Hawezi kubali, hakuna siku hatakubali. So sisi tunang'ang'ana tu lakini hatuna tumaini yoyote juu hakuna mwenye atakubali. Tulikuwa tunaomba president
vile aliharakisha mambo ya Owele, hata yetu atushughulikie. Juu kila saa 2 weeks hatungeweza kupumua. Owele kila saa alifanyiwa justice yake, na sisi kama president tunamwambia hivi, atufanyie justice yetu kama watoto wetu. Hatujaiona haki yoyote ikitendeka, hatujaiona serikali ikichukua majukumu yoyote, lakini tunaona wengine ikifanyika, tunaona wanashughulikiwa mpaka tunashinda, kwani sisi tuko injikani na wale wako injikani, ama serikali imepakua sisi si watu, wale ndio watu. Kwa yogi maduong en ni piny owacho kachiel kod duol marango tije obila IPOA otim nonro makare mok gininde bathe konchiel. Bende gidwaro mondo miyo tim lokruok moko kuom chike matayo tije obila pachoka kod ng'uono kowuok kuom jatend piny William Ruto. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano nya Efi, kawadhi nyime ni apisi mar okwach kicho chako timo nonro ne duol mochung'ne neno timbe mag obila IPOA toko obila mochung'ne tesendo obila ma Nairobi Central Samson Talam donjo ne IPOA ewi timbe magalagala maluoro nonro ewi tho mar Albert Ojwang. Ma timore kinde madong' ng'ado ni achich ewi nek mar Albert Ojwang. James Mukhwana ibiro med dine tesendo obila kuom thuolo mar ndalo 21 ka nonro dhi nyime. Nonro ewi tho mar Albert Ojwang okawo yo machielo tok okil Danstan Omari dwaro mondo duol mochung'ne nono timbe obila IPOA obed thenge mar nonro madhi nyime tok yangore ne IPOA bende itudo kod weche mamoko mag mibadhi ewi nonro mar nek makamano. Ma en tok obila mochung'ne tesendo obila ma Nairobi Central Samson Talam ma bende en achiel kuom achije e tho mar Albert Ojwang kwayo apisi mar okwach kich mondo non timbe IPOA. Tok fwenyore ni simbe mar ong'we yamo manochiwo ne IPOA ne nonro oyud ka itiyo godo e oro ote mag kwayo omenda. I am informed that it is Mr. Nduati that packed the phone and in the presence of Mr. Jibril as a witness. And the OCS signed. And the OCS himself. All those parties signed this Caesar form. And that since then, this phone has never left the chain of custody form, envelope. Okil Danstan Omari koro dwaro mondo IPOA thegre kod timo nonro ewi buch tho mar Ojwang. The commission, while the phone and the password was in the possession of the commission, text messages emanating from an exhibit in the possession of the commission was sent to the public. This then falls clearly under the ambit of a suspected criminal act having been committed. Kata kamano kwedo wach mar donjore kod duol manono timbe obila IPOA. I do not think that the stepping aside of the DIG has anything to do with the phone and the messages. We came here prepared solely for the response in respect of whether or not some messages would have been sent from the respondent's phone while the phone was in the custody of IPOA. That's a very limited issue. As a court here, we are seized with only that or in any way interfere with the investigation. I feel the trajectory we are taking, we are getting into the investigations. No, I was just saying there are bodies that are mandated, and I think I'm glad that already IPOA has written to the relevant body, agency, to conduct the investigations. Komachielo achich machielo ewi tho mar Albert Ojwang. James Mukhwana idhi med dine kuom ndalo 21 mondo chiw thuolo ne medo timo nonro ewi tho mar Ojwang. So motion dated 3rd June 2025 succeeds in toto. Number 2, the respondent shall be detained for a period of 21 days, including weekends and holidays. Number 3, the term days shall run from 13th of June 2025. And lastly, parties are at liberty to apply as and when change of circumstances arise. Ing'eto mare jang'ad bura Robinson Ondieki owacho ni buch nek mar Ojwang en gino manie chuny oganda, gimamiyo ok ginyal weyo achiji obed oko mar doho sani. I am strongly persuaded that this is a public interest case that warrants this court to limit the respondent's right to liberty under Article 24(1)(e) of the Constitution.
Jodolo mag kanisa Anglican bade manyanza koro wuok tumo suo kod piny owacho ka gikwedo okang' mamalo teko mathoth ma obila osebedo ka tiyo godo kuom jopiny e pacho ka. Gino moseyomo kuom jopiny kod hinyruok mopogore ka moko to osewito nyaka ngimagi. Milicent Adhiambo nigi ler mathoth. E andika motis gi dho ngere ni The Nation Under Siege mane gigolo kawuono e kanisa margi ma St. Stephen's Cathedral e boma ma Kisumu. Jodolo go koro kwayo jatend piny William Ruto mondo owuog oko mapiyo ogol twak motegno mar kwedo wach teko mathoth ma obila tiyo godo kuom jopiny ka bende gitielo mondo jogo mibiyud kod ketho okawnegi ting' mag kethogo kolure kod chik. Polise tiyo gi bunde mana ka gima bunde gin katunja ma ginyalo nego ga ng'ato sasa ma giparo. Ker ma piny wanyiso ni owe ninda ming'a. Wasewinjo twak mage kuom higni mang'eny. Owuoyo taf to kwane ka wuoyo ne nero kelo nwa kwe e piny, kelo konyruok e kind rahia to gi polis. Gikone jatend piny ni seche ochopo makoro lemo mar DCI owinjore oruch oko ka gilieko ni DCI ema chal ni itiyogo marach e sando jo Kenya kar miyogi arita. Time has come that a body like the DCI should be phased out and will not keep quiet when a unit of the police paid by the taxpayers' money has become a terror gang license to kill. Emomiyo wakwayo president ni nyaka owinj gik ma jopiny wacho mondo polise ma osebedo motogie ki ogolgi oko mondo rahia obedie gi kwe. Bende ne giseyo duol mar IPOA kuom yulo e tijgi mar manyo ne oganda ratiro e kindeni ma obila osebedo ka tiyo marach kod tekogi e hinyo jopiny. IPOA has failed Kenyans and it is seen as a toothless dog that can't bite but can talk louder enough to confuse the nation that it is working. Let all machineries of the state that are funded by the taxpayers be allowed to do their work without interference. Ewi mano gitielo ni ng'ata nigi ratiro mar loso pachoka ma ok owinjore ibuogo ngimane. Kata kamano gikwayo oganda mondo kik ti gi ratiro ma kamano marach e dhiro ayenje kod athua e kind oganda. An attempt to drive Kenyans the freedom of expression cushioned in our national constitution is an upfront dictatorship and here stand condemned. Social media ng'eny bende ji osetiyo kode marach mar yanyo jowetegi. Omiyo wakwayo ni kata wanyiso jo sirkal nowe jo Kenya thuolo, ta wanyiso jo Kenya jopiny gibende giti gi social media e yo maber. Koro gidwaro mondo sirkal otiek wacho obila tiyo gi teko mathoth kuom minyo jopiny. Bende gitelo ni jotelo matiyo kod mondo jopiny e yo marach mondo miyowe ka ok gidwano siam wang'e to gigwetao. Our appeal to you, Mr. President, is to rise up and show leadership by raining sense over your officers. We are annoyed beyond words, and condolences alone is not enough. We also want to advise the leadership of this country that every leader is subjected to public scrutiny, and anyone who feels that he or she is above the people's scrutiny should vacate their offices. Milicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Ogai mar ODM Raila Odinga oyogo thuolo manyangafu mane piny Kenya owito e aeropaw ndeke maduong' mar Jomo Kenyatta International Airport kokalo e rak mar Adani. Raila wacho ni piny Kenya kidek dok chien e weche mag dongruok e kind pinje mag Afrika ma ugwe kaluwore ni onge mar paw ndeke maduong' manyasani. Ka jafwambo marwa Masisa Kristo Wino leronwa Raila bende opuodho chenro mag sirikal mar Kenya Kwanza ma oseyudo seyo kowuok kuom jopiny. Dweche abiriyo bang' doho nyono brek e orak mar kambi mar piny India mar Adani kod piny owacho mar Kenya mar yaro paw ndeke maduong' mar JKIA, ogai mar ODM Raila Odinga ochiero mbakano kendo. Kenya is very strategically situated where we are. We are very fortunate. Kenya can become a hub, a big hub. I was very disappointed
when we are not able to move on with the airport contract. That was really very unfortunate. Raila wacho ni jo Kenya nyalo biro ywago ang'e kuom ne rwako siasa e orak mar Adani kaluwore gi ondamo ma pinje mamoko mag Afrika goyo e weche mag dongruok ka ipimo gi Kenya. And then now, when we now brought in the Adani, they brought all these politics, and then the contract was cancelled. If that is not done, Nairobi will just become dormant. Look at Addis Ababa. It's going, and now they're putting up a new big airport. So Addis Ababa is going to be the hub around. Ethiopian Airlines is the dominant airline now on the continent. Kenya Airways can do the same. Kenya Airways can be the carrier in the continent because South Africa went down. But we are not doing it. Orak mar Adani ne ochung kod doho mamalo dwe mar 11 higa mokalo bang' yudo kwet mager kowuok kuom jopiny, jotich mag paw ndeke maduong' ma JKIA, riwruoge makedo ratich oganda, josiasa kod ute lamo. Seyo maduong' ne en yor apanda mane sirikal ochopogo e winjruok kod kambi mar Adani, kaachiel kod weche mag mibadhi mag chiwo asoya mane doho mar piny Amerka oyudogo kambi mar Adani. E odiochieng' mar ariyo mar romo mar buch ten migepe e kar dak makare ne Bore, Nairobi, Raila bende osiro chenro mar gero udi manyasani ma nengogi oyweyo. Raila dwaro mondo oger chichni, skunde kod ute thieth e alwora mar ute makamago kaka yo mar konyo jopiny. And put a school somewhere where the children will go. Put a health center somewhere there where if they're sick they'll go. And a social place where they can go for recreation, or they can go for one for the road. We are one government, one broad-based government. So there is no government, there is no corner that belongs to any one of you. There is no corner that belongs to anybody. You know, the problem of silos is that somebody goes and corners something there, and then he says, nothing happens in this place unless I say. Ikindeno, jatend piny William Ruto, ochiwo siem mager ne apisas mag sirikal ma ibiro yudo kod ketho mar mibadhi e chiwo orak mag sirikal. Whoever is awarding a tender for something they know that it will not be of use to the public should carry personal responsibility for it. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kamana nya Chris Owino wadhi nyime kama moko kuom jotend duond bura mar ODM omedo mako chung motegno ni ODM ok bi wuok e sirikal ma kanyakla kaka jomoko osebedo ka sundogi ka giwacho ni ODM biro mana dhi nyime gi sundo lokruok makare e piny Kenya ka gintiere e sirikal. Jakom mar ODM Gladys Wanga kotene kod jotelo mamoko koni ODM ok bi ketho winjruok mane gibedo godo gi UDA kendo gibiro dhi nyime gi tiyo machiegni gi sirikal ka giloso maricho madhi nyime e pacho ka. Wanga koni ODM biro neno ni ng'ur ma oganda jo Kenya nigo kama oting'o rocho ratiro mag oganda kod nek ma aoya e lwet obila giloso wachne mondo rum mana ka gine e sirikal. Jomoko wacho ni oganda luo wuoguru e sirikal mar broad-based ni udhi umany haki e ndara. To jomoko be wacho ni wabeda iye ka haki wamanya iye ka mondo gik mabeyo mwanyalo yudo wayuda iye ka. Ujo Suma North waman gini oko koso waman gini e iye. Waman gini oko koso waman gini e iye. Ni ng'ato ka ng'ato kodhi ka polis no dere. Ni ng'ani kodhi ka polis. No go wiye korot. Go wiye korot ni yawa kati dwa deri. Nuso winjo ng'amo go wiye korot matho. Onge. Omiyo yien wauru kata kuwinja ka penjo kata ka be nadhi matin. Uneno ka ago matek tachaka dok piny. Keche nyaka komo to nyakwa timang'o. Gima biro 20 Nyasaye motimang'o. Nyathi ok nyal wito ngimane nuoto tiyo gi simu. It's so painful. Awacho malon wacho juang omako jopuonj te kendo lit na ahinya ka Kenya National Union of Teachers.
Jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua chako lieko kendo ne gima ne omiyo jatend piny William Ruto thiche oko e apisi en kaluwore gi okang' mane okawo mar nyiewo lowo e kaunti ma Meru. Gachagua matimo limbe mar ndalo adek e kaunti no bende oseyo jood bura mawuok e kaunti ma Meru mondo otiyo machiegni gi jatend piny William Ruto mondo thiche oko e apisi. E limbe no Gachagua ne oten gi moko kuom jotelo mawuok e kaunti ma Meru kamoriwo mane en jatend migawo Mithika Linturi ka giramo ni gibiro neno ni tend Ruto otiyo mane tama achiel kende. Shitaka moja nilipigiwa pale Senate. Ati ile makosa nilifanya pale Senate. Na wabunge wenu wameunga mkono. Senator Kadhuri amesema ndio. Ati makosa ya Rigathi Gachagua ni kununua shamba Meru. Si mimi ni mtoto ya mama? Sasa mimi nikinunua shamba Meru nirudi nyumbani nikuwe karibu na watu wetu. Iko makosa? Sasa huyu senator wenu, hawa wabunge wenu, wanaweza enda aje kufukuza Rigathi Gachagua ati amenunua shamba Meru? Ni ujinga si ujinga? Jood bura mar Kenya Kwanza kotelnegi kod spika mar od bura mamalo Moses Wetangula oseyo ng'anyo mar Gen Z mochan tim chieng' tich adek juma manyien kaka rapar jowetegi mane onegi higa mokalo. Jotelogo wacho ni jomaundu sani odonjo e ng'anyogo kendo kelo lal modhuro ka ginyo jopiny kendo giketho mwandu. Gisemo kuom jotelo e kweth mapingo sirikal ma giwacho ni chano siro jomaundu maketho ng'anyogo. Mko na duka moja kidogo ako hapa na stoko yake 1,100, mnaleta furugu, vijana wanakuja wananyakua yote wanaenda. Insurance hailipi, mambo ya fujo. So you have crippled somebody who has struggled so much to be somebody. Wale wa siasa mfululizo na ukabila na chuki na uchochezi mfululizo, tuambie shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Sisi tuendelee na kazi bila breaks. Not a single individual is going to lose life because of you. Not a single individual is going to lose business because of you. Ile njama mmepanga next week, sisi hapa Borabu tunawaambia shetani afanya nini? Tumesema kwamba maandamano isiwe maandamano ya kuharibu mali ya watu. Tunataka maandamano iwe ni ya amani, ya kujieleza kwamba kitu kibaya kiwe kitu kizuri, isije ikawa kisingizio ya kuharibu mali ya Wakenya. Jakaramogi kanyo wadon mwakau yue mokuongo chenro en maro imore anobilo Derek Director Konims Academy Kabondo amor kod chenro Ramogi chuponwa yo makare an obilo Derek inuoyo nyingi kanyo Ramogi lerwan gi Jared Olo Samuel Oginga Shemo Molo Minlona Emmanuel Munga kod Jaka Mikolate Lambwe Owich Primary School and Pastor Gideon Omolo kata nyakwar Mikola kani Lambwe. Erokamana nyakuom otimari Jaramogi Nyasaye medo ngima konya uru yawa umoso nyako chiegi table an begirwaka kanyo. Erokamana Nixon Aumo Jagongo Nyawita kane Komarok wacho ni simfrozane ni kendo Ramogi TV lera dua. Erokamana Nyakaramogi waringo wadhiedu kama tin kikidhi mabor podo kod weche mathoth. What do we bring? Break a cubicle string, flavor on a string. Pull it, tear it, crumble it. Let the fresh flavors all get in. Make it bit more tasty, family more healthy. Reiko cubes could string my bestie. Reiko cubes ming'eyo cha mandhadho mare miyo chiembi medo bedo mamit moloyo. Sani koro nitie paket manyien. Yud mari e duka kata supermarket mantie machiegni kodi kawuono. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go.
We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with 0 transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with 0 transaction costs. Teacher beach kocha kure sangweno tieno nyaka sauche lakini ni mixes maliet kabisa magluo rumba luo benga kache kora jao maliet pa kuwuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo apela nako ni wang ne kawado kocha nyaka wang joy mari Ramogi TV Lungani a boy handsome underwear roji bed and breakfast. Lungani DJ Kolokolo instrumental. Tokodan Solomon Atito Kafaya gudi. Kawa wachoni Manyien Ramogi Night Disco. Kete Manaka. Machiegni kendo josiasa jondiko marauma jonyisinema kachiel kod jotend kembe machapo buge otimo rapar mar jandiko mang'ula Ngugi wa Thiong'o odiochieng' ma kawuono e nyasi mane obagi e mbalariany ma Nairobi. Rapar mar Ngugi timo bang' tho mare mane ojuke chieng' tarik 28 mar dwe mar abich higani e piny mar Amerka. Odiochieng' ma kawuono Ngugi opaki kendo puo kuom bedo jachire ndiko mage kata bed ni ne andikage moko noyude kama diny mochweyo tweyo dang'ech. Sharon Ong'aw ni kod mathoth. En nyasi mane obagi bang' ndalo 23 tok tho mar jandiko mang'ula Ngugi wa Thiong'o. Nyasi mane oyayo jotend kembe machapo buge, jondiko kachiel gi jopuonjre mag skunde sekondar mar timo rapar ne mosenindo Ngugi wa Thiong'o kuom tije mane otimo. Why celebrating? Because Ngugi has bequeathed us a rich legacy. A legacy not just here in Kenya, not just in Africa, but globally. We are converging not just as his publishers, but actually as scholars that he worked with, students that he taught here in Kenya and other parts of the world, ordinary Kenyans, because again, Ngugi is very well known for the Kameredo community theatre, basically taking theatre to the people. Ngugi oparo kuom keto piny Kenya e opara manyime kadwore gi buge manondiko. Today, when you travel and you step into a new country and you ask the residents there, when they hear about Kenya, what comes into mind? They are likely to mention two things. One, the athletes who have always put Kenya on the world map. And two, Ngugi wa Thiong'o. Kopogore gi mano, bende med puoye kinde duto kuom tiyo gi dho mama e cholo paro e bugege. Dhok mane bang'e olok gi dhok mopogore opogore. Ngugi took African literature to the next level by writing in Gikuyu, by respecting an indigenous language. Basically saying, if Pushkin wrote in Russian, if major works are written in German, major works are written in Italian, why not also write in Gikuyu and let the world benefit, through translation? E kinde mitimo rapar mar Ngugi, jo Kenya bende okwa mondo oher somo kaka pinje mamoko kaka Japan gi Singapore, mosekonyo ting'o malo uchumi maggi kaluwore kod hero buge. We can reach, the level of Japan, we can reach the level of Singapore in terms of driving the knowledge economy. Sharon Ong'aw, Ramogi TV. Jolo sinema mag miyo ji nyiero koro dwaro mondo miyo ket tenge okenge manyalo ni jogo moroch ratichgi yudo arita makare kod ratichgi. Makalore gi ni nitiere jogo manyiero jogo mosekadhe chal makamano kendo nitiere dwaro mar chiwo thuolo mar lalruok e paro e wi chike minyalo keti mar kedo gi timbe kaka mag rocho ratichgi mamoko. Gimedo bede ni nitiere medruok e kwan rowere ma moroch ratichgi kendo nyaka migi thuolo mar loso e wi gigo magikadhe. Ili tuweze kusaidiana. This is a forum for all of us, wale wako nje, DJ na nyinyi nyote. Tumerealize kuwa imekuwa ni muda mrefu, imechelewa hata kwa kuweza kufanyika. Kumekuwa na dhuluma nyingi ya kijinsia
na sana kusema kweli ni wasichana wetu na hata wanaume vijana wetu pia wamekuwa kidhulumiwa, na kusema kweli kumekuwa na stigma nyingi. Forum hii haifai kuwa moja, inafaa kuwa mfululizo ili create awareness ya GBV. Imekuwa forum ya sisi share experience pamoja, na tumepata pia survivors wa GBV wale wameweza kujitokeza kuizungumzia openly kwa vile waliweza kudhulumiwa. Ningependa pia Senator uje tufanye na vijana peke yao, pia vijana waelezewe shida inatokea wapi na yuko supposed kufanya nini akipatikana na hilo jambo, manake vijana wengi hawajitokezi. Jaod bura makara chuonyo adipo kuome pa kod lamo mar adwen kuom nyayo weche mag thieth e kar chung'o bura makara chuonyo kaachiel gi kaunti ma Homa Bay nyaka ne chak kanisano e higa mar 1996. Adipo wacho ni kokalo e od thieth mar Aviation Hospital, kanisa mar adwen osekonyo jopiny makara chuonyo e yudo thieth e yo mayot. Adipo ne wacho magi motelo ne nyasi mar dhialo higni 100 nyaka ne chak od thieth mag Aviation. Bang' nyasino, jodak makara chuonyo dhi yudo thieth maonge chudo juma manyien tarik 23 dwe mar auchiel. Nochakore gendia ei Karachuonyo, gendia ni Karachuonyo. Nochakore higa 1906. Sama Maseno be jo Catholic ne chako kama Maseno nitiere. Korwa koni STA notimo gimoro ma very interesting. Ne gichako nwa hospital maduong' mosebedo higni go te nyaka sani. To hospitande ni in the past no ber kabisa in one of the best. Hospitande no timo centennial celebration. Hikgi mar 100. Ma itimo chieng' Jumapili mabiro ni endi tarik 22 mar dwe mar auchiel. To kae to kendo lakteche bende biro, daktaris biro moa Amerika mabiro miyo medical camp. Gibiro to kendo biro temo mondo githieth korka lak. Koro jok ma lege githeko ang'e ni biro yudo ni Nyasaye okonyogi, wabiro timo gino chieng' Monday en 23rd. Opogore gi mano en ni maloyo anguro 40 osewito ngimagi e boma ma Awendo kalore kod muoch mar tuo mar anguro maong'ere kaka African swine fever. Ma osemiyo kaunti ma Migori ogolo chik ni onge anguro madonjo kana mawuok e sub kaunti ma Awendo mar geng'o landruok mar tuono. Jojuma ni kod mathoth. Magi gin ute mag anguro modong' nono kaluore kod tho mag anguro e boma ma Awendo. Dong' nono ma ute gi mag anguro gin ranyisi malal ma jopith mag anguro koro oseyudo e kindeno ma jumbe 2 mokalo. Alwora mag kuondego mag dak e boma ma Awendo ma oting'o maram bende nitiere kod anguche ma owito ngimagi, bende nyaka sani koro dum kendo ketho alwora. Ng'eny jopith mag anguro ka dak ma maram jiw dendi kaachiel kod moko e boma ma Awendo sani koro chunygi omoko kaluwore kod tho mag anguro. Kone gi tho athoya ma anguro imiyo chiemo gokinyi to kiduogo tedo ka en otho kanyo. Koro mano obedo nwa tabu kaka jopith ma nyaka gi an sani nya wita anguro 5 madongo kendo gi sang'o wuoyogo ni anguro madongo en achiel kende to dong' nikech olornegi. Gitemo nyisowa ni gima nego anguro nitie tuo mowuok miluongo ni African swine. Koro ne ginyisowa yedhe moko mondo mi wabi watigo, of which man watemo tiyo godo bende pod nok okonyo. Gima wakonyorego mae kama nweng'o wanitie, mae kama wachulo godo school fee, mae gimoro amora matimo godo e town ka. Anguro matin ma pod okuo sani odinegi e utegi. Anguro ni osebedo ka konyo e yore mopogore mang'eny. En gima wadago nikech en gima uso yot. E leke te en gima uso yot minyo wuoyo. Lipot ma ogol kod kaunti ma Migori e yor andika ka okalo kuom apis ma ochung' e ng'iyo ngima jamni tarik 17 mar dweni yango ne nitiere muoch mar tuono mar anguro ma ong'ere kaka Africa swine fever. En lipot makata kamano mokuom jopith mag anguro to koro nitiere kod to. Tuo en gima gamore. Iyudo ka moro tho ka, moro nitie bute kanyo, mawuotho kanyo no bende ngima kanyo. Motono be samoro nyathine dhodhe mana kanyo, nyathine to ok otho. Wabedo gi doubt nikech ndalo te wasebedo ka wapidho anguchegi, tuo manyalo nego anguro 10 kata 30 dichiel. Pok wabedo go kata kochako ni oneko to nyaka ikuong winjegi kamoro e koka ochop kata ka wantie. To mano mako e Awendo mangima koago malo kadie nyaka theko mwalo.
makono sane aguche modong gin mana molor ne gimok nyal dhi ataka kunde man wachich. Administrator ma endelesha Mutula yango ni anguro marom 40 osetho kalwe kod tuoni mar African swine fever kendo ringegi oseiki. To ne wafwenyo kokalo kuom jo veterinary ni gima nego anguro en tuo ma owuok miluongo ni African swine fever. So ne wayudo ka nguche tho, yudo ka githo to gimonego gionge. Koro kane giwacho mano to ne waneno ni ber mondo mi wakaw chik mowinjore mondo mosethogo kik ket condition mar town e yo marach makoro town dung to ji bendo dak e town. Mitola wachne gisegolo chik ni onge anguro madonjo kaachiel kod mawuok e subcounty mawendo kaka yo mageng'o landruok mar tuo ni mar anguro. Kopo ni koro nyaka chinja anguro moro nikech gin gik ma ji chamo to nyaka timne inspection maber. Koro mano ne wahakikisha ni nyaka bedi, to maduong' kabisa ne wawacho ni mondo mi koro anguche modong' ni ngima ginyalo dhi mbele kendo ginyalo konyo jogewago, ne wawacho ni koro mondo ketgi kama ok nyal golgi, tiende ni anguro ma koro wuok onge mondo mi wa control tuo manitie ma en airborne. Kata bed ni lipot mogol kod 10 county ma Migori osiango ni nitie muoch mar Africa swine fever, jopith mag anguro wacho ni juma achiel osekalo to pok 10 county ma Migori koro miyogi yath ma ginyalo tiyo godo e geng'o landruok mar tuo ni. Vaccines were still not available, but the efforts are there to ensure that we got the vaccination and the pigs are vaccinated. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jogo makedo ne alwora koro chako jiwo campaign mar tiyo gi gige tedo manyasani ma bende rito alwora e kind jopiny e kaunti ma Homa Bay. Gidwaro mar duoko chien tiyo gi yore mag tedo maketho alwora machalo maka kod yien michwako. Chenro geto mine manie kor gwenge mathothgi osebedo ka tiyo gi yien e yor tedo kod maka ma bende thung'o iro maketho alwora kod bende keto ngimagi kama rach. Riwruok moko mar piny owacho manyalo tiyo kod gige tedo manyasani ma ok ketho alwora mong'ere ni Nyalore Impact Limited osebedo ka chiwo puonj ne joma mine ewi ber mar tiyo kod gige tedo marito alwora mondo giwuog e tiyo gi maka kod yien. We want to sensitize the community, we want to train them about the benefits so that they can improve their health and they can also know the other alternative means of cooking other than firewood and charcoal, which majority of our households in Homa Bay and rural Kenya rely on. If you look at the Kenyan context, over 76% of Kenyan households still use biomass, mostly firewood and charcoal for cooking. And if you look at the impacts that come from using those polluting fuels, it basically means that they are releasing a lot of carbon emissions to the atmosphere. And apart from that, studies also show that using these fuels is known to cause a lot of health issues. Pok ne wayudo pressure cooker ni tich ne tek nikech ni yudo ni seche moko idwaro ni kaka korana gi nyathi iketo nyathi piny, nyathi ywak, ifuadho jiko, sometimes ka in gi kendo ichandri manyo yien koni gi koni. Koro pressure cooker ni miyowa tich mayot. Inyalo keto chiembi kanyo at the same time ipiro, iket nyathi piny kidogo kidogo, unafanya kazi zako up and down. Riwruoge makedo ne jotije e pinje Afrika moriwo KOTU, ITUC, Africa kaachiel kod ALRS okwayo pinje mag Afrika mondo oriw wigi kanyakla mar keto lwasi maber ne jotije mantie Afrika. Kolo seremo mane okelo kanyakla jodito mawuok e pinje mopogore mag Afrika, jagoro maduong' mar riwruog ITUC Africa, Joel Odigie, oyango ni mondo ohala otime yo kata alwora maber nitiere chike mowinjore oluw. Magi duto timore kinde ma igeno ni riwruok mar AfCFTA e kind thuolo mabiro biro riwo chirni mag pinje mag Afrika mantiere gi kwan oganda bilion 1.3 mondo bed achiel kaluwore gi dwaro midhiro gi riwruok mar AU. AfCFTA member states should include trade unions in national implementation committees. We call upon our governments to provide and improve transportation opportunities, that is in aviation,
maritime, and rail and roads for goods services and persons to circulate within Africa with ease. If the guys don't include us in the National Implementation Committee, what do? Escalation strategy. We will not strike. It is not a strike option. We will not necessarily picket, maybe in a very extreme situation. But our first strategy is the first strategy of advocacy. We lobby. We are talking to them. Jodak maburu e ward marambe ogolo yuak margi kage wachone sirikal mar county ma Nairobi notiyo gi jonjore mar daro gi ute ma gin bende gin mago mag 10 county. Gikwedo mager kaka ne odargi kage wachoni mwandu gi mathoth ne okethore kamoko bende ne okwala. Kanyo kuom higni buora wachoni kata bed ni gope ma ibandho gi ne gisechulo to pod giyudore mana kamarach kod sirikal mar county. MCA marambe Anthony Kimemia Ochore temo loso gi Governor Johnson Sakaja okosa dhi maber ka gidwaro mondo Governor mar county odonjre wachno kendo gol oko e apisas mitudo gi mibadhi. Mekaa 30 years. Huyu alikuja hapa akiwa mtoto. Ni son wangu, second born. Wangewacha tulipe ama watupatie hiyo pay plan. Kila hata suruali na sindilia walibeba. Kuna vile mtu ambaye ameishi kwa nyumba miaka 40 amekosa tu kulipa miezi miwili miezi mitatu. Kuna mwingine pia amelipa up to the last cent na bado nyumba yake imekuwa allocated kwa mtu mwingine. Tunamwambia afuate due process. Tukizungumza na estate officer ambaye ndio anaajibika na mambo ya estate. Estate officer anasema hajui haya maneno. Tukizungumza na director ambaye pia anafaa kuwajibika habari ya housing, director housing, pia yeye hajui ambacho kinachoendelea. Hao watu wanakuja wamejua tumeishi na hizi manyumba miaka ngapi. Tumelelea watoto huku, tumelelewa huku, tukalelea watoto wetu huku, na watoto wetu wengine wanalea watoto wao huku. Hakuna vile mtu atatoka huku akuja kule raisi na si ati ni rent tumeshindwa kulipa. Yes, there was a problem, there was a time kulikuwa hakuna pesa, but sasa we are up to date. Mbona wana allocate watu manyumba, watu wakiwa ndani ya manyumba? Hata uelewi ni watu wamekula vitu zao, hata macho ukiangalia hivi unastuka hao ni akina nani. Na wamejaa kwa nyumba hata uwezi ongea chochote na wao. Ni mtu kuingia na kuharibu vitu na kubeba. Hiyo ni wezi hiyo. Hiyo ni wezi. Kama umepoteza vitu kama zimeenda zote za nyumba. Kwanza kitanda anafunja na mguu. Hata nawaambia acha nichukulie watoto manguo, wasikii wakishaingia kwa nyumba. Kila mtu anashika kitu yake anatoka tu na Odora chako kauyo machielo Ramogi TV ma wino janabi kanyo yani Masai wachnek Albert Okomoro wakata matin police onego ritwa okonego ginegwa Ramogi TV maisha drakani bomet amosu baba nakawo kedalama kamita Michael Atiang kod mama nakodo wetina ma en odoyo kod mamoko erokamana enya neno kamane ote modonjo kairi kao kamano wadhi eyo machuo ka podo duogi weche mamoko. Summer vibes, Dubai's got them. And View Travel's got your perfect deal. From only 95,170 Kenya shillings per person sharing, enjoy return flights, UAE visa, private airport transfers, city tour, desert safari with a barbecue dinner, a Marina Dao cruise, and 4 nights hotel stay with breakfast. All the magic of Dubai, one unbeatable price. Book your perfect Dubai summer escape today. Call or WhatsApp View Travel on 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Checks.
I'm a very soft guy. I'm like a tortoise. You know, a tortoise has a very hard shell, but beneath is a very soft animal. And these meetings you see me having here under this tree, it's about forming the next government. Uhuru Kenyatta, we did this politics here, he became president. William Ruto now, who is attacking us every day and calling us tribalists and villagers. We organize his politics from here. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Be isei korine miel. To bendi sei korine tumbe mamit manyien manyasani. Wakelo ni mixes malit kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso kangeso nyakumga jumta kresa mwena nyaka sauchieza. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana. Chendro N Dondagma. Machiegni pau tuke adhula lig maduong' pachoka season mar higa mar 2024-25 biro rumo chieng' Jumapil e kinde ma Police FC maged joloch timo ikruok margi mogik. Police biro bedo wendo mar Gor Mahia FC alap ma Ulinzi Complex. Kogalo maged joloch season mokalo noyudo ka lig pek kendo tieke thuolo mar 2. Police biro ting'o nying Kenya e tuke mag pinje Afrika kidieny mar Champions League e kinde Gor Mahia pono ne finals mag tuke FKF Cup e kindigi Nairobi United biro ting'o nyinge Kenya e tuke mag pinje Afrika kata CAF Confederation Cup ma biro bedo kombe mokwongo mar KPL ne club mar Police FC. Riwruok matayo tuke adhula pinje Afrika CAF ogolo ayanga kaka tuke mag CHAN ibiro bagi. Tuke mochan e pinje mag Kenya, Uganda gi Tanzania dwe mar 8 higani. Kokalo Milomi mane ogol midhiamo manyoro alap ma Moi International Sports Center Kasarani biro bago finals mag tuke gi tarik 30 dwe mar 8. Alap ma Benjamin Mkapa Stadium Dar es Salaam piny Libama ma Tanzania biro bago tugo mar yawo ayanga tuke gi. Alap ma Mandela National Stadium Nambole e piny mar Uganda biro bago tuke mag laro thuolo mar 3. Tuke mag Group A ibiro bagi Kenya ka Tanzania biro bago tuke mag Group B. Tuke Group C ibiro tere piny Uganda ka Zanzibar biro bago tuke mag Group D. Team Kenya Harambee Starlets no dhi nyime gi loch e tuke mag Sekafa Women Championships madhi nyime piny Tanzania toklo team mar Sudan ma milambo gonde 4-0. Jatugo Faith Mboya ma osebedo gi tugo maber noloyo ne Kenya gol mokwongo e dakika mar 2 ka tugo no dhi e yueyo ka Kenya ni nyime. Violet Wanyonyi noloyo gol mar 2 dakika 3 tok tugo chakore kende dakika mar 66. Harambee Starlets koro nomedo gol mar 3 mane ologi jatugo Martha Emodot. Jatugo masulu e club mar Police FC ma bende en captain mar Harambee Starlets Elizabeth Ochaka noloyo gol mogik mar 4 ne Kenya. Kenya biro rakore gi tim mar Tanzania e tugo mogik ma biro nyiso jaloch e tuke gi mahigani. Tumaini kona fupi ile kosi kubwa ndani sana ndani nafasi kwenye kamba wanapata bao la 3 Harambee Starlets. Haraka ile kona ndani kule ipotosi ndani kule
Jatugo Messi noloyo gol achiel kendo konyo klab mar Inter Miami wuok chien kendo loyo klab mar Porto gonde 2-1 e tuke mag klebe madhi nyime e piny mar Amerka.